gi weche manyien kamano kuom medo keto Ramogi TV odhiambo mar chieng' Jumapil. Weche manyien mag ratiro tenore gi yiero mag 2022. Jatelo manyicha Olandi kaka jaloche laro kom jatend Kenya William Ruto opuoyo jakom mar IEBC Wafula Chebukati ewi kaka nyocha ne otayo yiero maduong'. Ruto mane otimo limbe mare Bungoma wacho ni yiero no nyocha ne obagi e yo makare ka okoni en gi geno ni doho dhi puodho loch mare. Jachung weche marwa Ken Muga nigi ler mar wachno. Bang' lendo mane oyangi kaka jaloche laro kom jatend piny Kenya, William Ruto ne otenore kod jalupne Rigathi Gachagua e limbe margi e kaunti ma Bungoma. Limbe no ne oterogi e lamo e kanisa mar Christ the King mantiere Bungoma, ka wachne maduong' en mar adiera ma en go ni ne yiero bagi yo maratiro. IEBC katika uchaguzi huu wamefanya mambo ambayo haijawahi kufanyika. Wamefanya uchaguzi wa huru na wamefanya uchaguzi wa wazi. If there is a transparent election that has been held in the Republic of Kenya, it is the one of 9th of August 2022. Ruto kod jotelo mamoko mag riwruok mar Kenya Kwanza opuoyo jakom duol matayo yiero IEBC Wafula Chebukati. He deserves our credit because had he wavered, had he not stood firm, there were those who are hell-bent on snatching the victory of William Samoei Ruto from him through unorthodox methods. We can resist bribery and blackmail and intimidation and threats and serve in accordance with public interest as a public servant. And I want to say Chebukati is the hero of this election. Jotelo go nyiso geno magin go e yombo e doho maduong' mogik mar Supreme mar riwruok mar Azimio la Umoja kod kweth mamoko chwalo e bura mar kwedo yiero mar William Ruto. Bribery, intimidation, blackmail did not fail IEBC. We are confident that blackmail, bribery, intimidation will not sway our courts. Katika Kenya Kwanza tumesikizana. Hii Kiingereza yake mingi sana tunataka itumike pale kwa National Assembly. Sababu akili yake ni safi, Kiingereza ni safi, maono ni safi. Na kwa hivyo tumekubaliana kwa kauli moja. People of this region will walk with you, will work with you, will support you, because we know that, as you have repeatedly said, ulituambia kuja tuunde hii serikali pamoja. Ruto jiwo oganda jo Kenya mondo obi jobed kod horuok karito ng'eto e biro gol kod ono mamalo mogik ewi bura mochwal mar kwedo yiero mare. All of us, and especially our competitors, let us maintain that new standard. Even as we wait for the decision of the court, let us be vigilant, let us be peaceful, and let us ensure that we move together and avoid conflict and avoid anything that can bring issues between the people of Kenya. Ken Muga, Ramogi TV.